Mar ariyo, wadogie chamo gigewa manyachon mane wachamo chon. Jogo man e gwenge mag Kabondo, wan kod rabuon ma wapidho kacha. Wanyalo madho chae kod rabuon, wanyalo madho nyuka kod rabuon. Ne gigi ne wachamo kwatindo to bende nokwatho. Aparo ni biro duokowa nyaka mondo wadog adoga e basics wa, ngimawa mane machon ma ok ni gik moko duto te. Jogo man kod dhok e udi, e mier, kinyiedho chak tigolo cream, ichielo godo alot, ikawo cream ikete alot. Ok ochuno ni koro nyaka inyiew mo, nikech ka koro nengo mo osesudo malo to koro idwa ni ichiem. Donge wanyalo loso alosa alot maber mar kienyeji maber, to ikawo mo cream no tiole iye, to gi kuon mar bando ni manye ipuro, titedo to nyithindo chiemo to ngima dhi mbele. Ma ok ochuno ni nyaka wadonji mondo wamany gigo ka koro pesa waonge godo. Machielo bende en ni a wawacho kacha ni waneno ka thoro mar sirikal en ni odwa loko odwa kawo hola koa e piny Kenya mok ogolo oko. Yo ma sirikal kawo godo hola okelo gimoro miluongo ni a treasury bill kata bond, manyiso ni gin kalatese mago mag kawo hola koa kuom japiny kadhi e sirikal. Ka in kod pesani moro matin ma ikano kamoro, ma e saa maber ma inyalo gole pesani no mondo koro iketie hola mag sirikal gi ma iluongo kata ni treasury bill kata bond. Jogo manyocha oyudo kata mana pesa mag aheri, kik ikaw pesa ikan e bengi kama ok onyal nyuol. Inyalo kawe mondo iketie e hola mag treasury bill gi kata bond, nikech kanyo wang'iyo kata mana bond manyo sirikal okelo mogik e wik manyo okalo. Duoko mare nyo ber ahinya. Ne en bond manye chulo kwan 15%, ma en duoko maber ahinya minyalo yudo godo ohala moro matin e wiye. To kendo pesa ni en pesa mabiro e thuolo mopogore opogore. Kuom ranyisi, inyalo kawo bond ma ichulo bang' dweche 6 tiyudo gimoro matin, kendo dwe mar dweche 6 iyudo gimoro matin. Koro ka in gi gimoro matin e lweti kata nyo pesani moro iyudo, to kik ikawe ikane e bengi mok nyal nyuoloni gimoro. Inyalo kawo kode hola mag treasury bills go kata bonds go. Erokamano ahinya. Mwalin, wachni mogik. Sa aneno ka ng'adowa. Wachni mogik watieko. Wachna mogik en ni, Sharon, kaka japiny nyaka koro waket aketa jowa e yo mar ni wang'e ni wabed uru jok ma bedo ng'iyo gik matimore e pinywa mar Kenya ka e yor kaka pesawa mar michoko ni dhi tiyo, nikech kaka japiny nyaka koro wabed jogo ma are civil right wa nyaka bed malo. Wang'e ni to pesa michoko kuomwa ni kata e sirkendewa mag gwenge tiyo nade, nikech kamano ka ok watimo kamano to kendo wabiro mana bedo kwaywak. Waket sirikal kokalo kuom jood bura magwa ma wan godo go ma tesre mondo mi gitimnwa gigo mane gisingo ni ginyalo timo. To jogo manie ohala mar ginene wiya nowil mag dusruok, nyidendi matimo ohala mag weche mag dusruok bende ging'e ni ohandgi no ni kama tek, nikech nengo mag gik dusruok bende omedi. Ok ang'e ni be wanadusre kendo, lakini koro mano to koro owetewa nyaka koro yie kodwa ni wanabed abeda natural ka koro wach dusruok obedo. Erokamano Koro mano ahinya. kende weche maweyogo kamano. Erokamano ahinya. Gin jo ohala mauso mwandu mag dusruok. Wan kaka nyiri, samoro chwo bende nitiere matiyo gi mwandu mag dusruok. Naneno yie wich ma fake, yie wang' ma fake, duto te bende idhi duog osuru. Kamano, Moses, wachni mogik kwatieko mapiyo. An bende ka katieko, daher mana mar mondo mi ajiw jopiny. Waseneno kaka osebedo, waseneno kaka jood bura mane wayiero, waseneno kaka